mabe waneno katimore. Achiel kuom gino endo mabe osebedo gi ng'ukni en wach mar bedo gi data. Yes, nikech achiel kuom gino endo mabe sirkal onego beni provide nwa en ni sama be gigi kitimore data maber be nitie, disaggregated data kata data manyiso ni maendi atamalo marom kama endi gin joge koma nyimine mabe oseroch ratichgi kata atamalo makama endi gin joma wuone mabe kata joma chuo mabe oseroch ratichgi to gi nyithindo mondo sama koro weche gi biro nikech yudoga ka kinde ma weche gi chakore ema awareness creation timore. Matiende ni ka 16 days of activism rumoni to ji oling' thi. Yudo ka sirkal oling' thi. To kendo mana kaka nyawadwa Sylvester nowacho Cleophas. Yudo ka weche gi owene migepe mok mag piny owacho ema koro mondo ting' misigo niendi nikech kaka wasebedo kwa timo outreaches e yore mag safe space iyudo ka thothne watiyo kod local partner organizations kama be wachopo e community wawuoyo kanyo gi ji mopogore opogore watimo kanyo endo wachiwo kata flyers posters inyiso ji ni kama endi e kako nego beni ji dak ng'ama miyo gi ng'ama dichuo onego beni dak kama endi e chief barazas magi gik mabe sama be each and every stage mabe kanitiere chief baraza magi gik mabe ka wadhi kacha chande onego beni wang'iyo kanyo kako onego beni wanyalo dak kaka society kata kaka jogweng. Mar ariyo kanyo endo inclusive policies. Yudo ka policies wantiere godo mabeyo kabisa. But ere kaka wanyalo keto mondo gibed very inclusive maginywako ji te. Obed ng'ano endo man gi ng'ol, obed rawera matin, obed nyathi matin, obed ng'ano endo mabe iko seniang'. Ere kaka policies gi bedo kanyo endo maber ne jogi ekite to nikech policies ema bro inform kata mondo be wabed kanyo gi accessible referral pathways kata yorego eko mabe wanyalo kanyo endo chiwo report sama gini endi timore. Nitiere hotline the toll free number mar 1195. 1195 ka endi thoth ji mang'eny ok ong'eye to kendo be mana kaka Sylvester nosewacho sama be oroch ratichi ikia ni tim nang'o information ni poko chopo ne ji maber kabisa. Onge information ni awareness creation pod ok otim kata oporo ni pod ok ogo e kor gwenge to mae gimonego beni sirkal timo kinde duto ok onego beni waling' mondo mi oneg kata mona par ai to koro koko chakore koro wachiko itwa mae ndi gimonego beni wawacho pile ka pile wanindo wachio en gima wawacho en mbaka ma wagoyo to en gino endo mabe wakete sectors kata okenge wa mopogore nikech gender based violence timore nyaka kuonde wa mag tich kopogore kuonde wa mag dak to ang'o momiyo timore nikech ji ling' kinde duto ka en mbaka ma wagoye kanisa to wagoye kama watie to wagoye kama wadake iyudo ka mae ndi gima koro wang'iyo godo kitwa to kendo gitimbe kaka wadak pile. Yes, koro mago eko e kind gigo eko mabe iyudo ka miss sana data en gino endo ma very sensitive kabisa e wach mar yore kata ng'iyo kanyo endo kenge mabe wanyalo keto mondo wang'i kaka inyalo tiek gender based violence e kit chwech mopogore opogore. Ero kama na enya iringa por ngojo ndeka osekalo 30 kod ariyo kwaduogo wacho ni en kama koro duogo tieko e twak achiel kachiel ka wantiere ka tielo mogik marwa mano mara chenro mar mbakoromo wakawiyo masani kendo ka waduogo